Sani onge nga motegno maber manyalo kawo telo ni makata bed mane udware pod onge nga motegno yu kanyo moromo kawo telo. We alere a few things mondi kapok awacho mano. Nawinjo ni nitiere jaura chudho moro kocha iluongo na Kuku Denja. Nikonwa ni en gi dhako maingo 80 to gi nyithindo maingo 300. Chieng' manotho nyithindo go te nobedo kiye to gin 300. Wan wuonwa nyotho kowewa ji 88 kende e od bura. Wan nyithind kiye ma certified. Maga Kuku ka 300 nyithind kiye ka 88 koro to wan nyithind kiye molo nyithia Kuku Denja. Mondo mi tim rally mora mora e Kenya ka kata yuak nyaki notify police. Sani penj mitimo itime gi polise. Polise nigi kopi mar ofungu mayao container gi DC. Tiende niya, polise ok bi yieni idhi go budho mora mora ka chiegni gi kama gidhi tere penj. Nyo wadhi yuak kamoro miluongo niya ni stadium mar Raila Odinga ei Homa Bay. The nearest secondary school nikech jo primary to no osetieko. En kamiluongo ni Ugande Girls. Makati bed mana gi speakers mag DJ Omega mabe nergi monyuol gi mamagi ok winji gima timore kache. Omiyo ok wanyal wacho ni ok wanyal dhi yuago Raila nikech nyathi timo penj. Gitim penj e sikul Ogande wan yuag Raila. Kanyo Raila odonjo ka koa India. Jo Nairobi nyoyudo thuolo moyuage. Jo Kisumu nyoyudo thuolo maber moyuage stadium. Era ni speed cha nyoni malo. Iringe line ni nene to kapar ka be nyonene maber. Ke ji ng'eny. Koro en kaki biro no. Koro josia nyonene chieng' burial nyasi maduong' be nyotim kacha. Kama nyo kwai bede thuolo mar mondo jo piny no bed kod yuak. Nyo en Migori makiny wanie kiny to kod Homa Bay mane jinie kauno. Kuondego jo piny go ema no kwayo. Ok wanyal connecte gi yiero ma wadhi yombe Kasipul cha. Otherwise ne watero yuagi cha Kasipul to ne wasayo jo Kasipul ni mondo ywa oyiernwa Boyd Were. Wabiro duogo ka ginera nyathi nyamera mokioni tarik 28 kose land Boyd Were. Wadhi duogo ka kose lando Monde Ogonja kose land Kombe Magarini wadhi duogo ka kik wi wil bwana luongwa kaka wan ni anasegwelo rachuo mondo mi udu ng'e ni chieng'no wadhi dhi.